Yiena mondo agoni erokamano kuom yiero Ramogi TV kinde ka kinde mar kelo ni weche manyien mawuokie tunge mopogore opogore e pacho ka kaachiel gi piny mangima. Waikore makare gi weche manyien mag migago, to mokwongo thuond weche. Nilikuwa naleta mtoto, nilikuwa nakuja kutibu hapa hospitali na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Kihondko omako jotuo bang' osiptal ma Transmara West loro apoya kaluwore gi monj manoweyo moko kuom apisa mag thieth gi hinyruok. Block H gi Block E2 wawito 94 acres ma winyo cham. Winyo chama chama eka te kata pok yudo gimoro. Jopur mag ochele West Kano ywago winy masani ohonore kendo ketho puothegi. Chenro mag ohala obedo gi ng'ikruok e boma ma Busia kaluwore gi yiero matimore kawuono e piny Uganda. Arwaki ni machiegni nyinga Milton Ochieng' Awuor. Chenro mar thieth osiptal ma Transmara West e boma ma Kilgoris oyudo ng'ikruok maduong' bang' teno osiptalno lore apoya kaluwore kod monj manokelo hinyruok ne jotij osiptalno otieno ma piny orugodo kawuono. Kaluwore kod moko kuom jotend osiptalno manokwayo ni mondo kik yang' nyinggi e yamo, jomaundugo manomanore gi gige lweny ne omonjo osiptalno nogono, kendo kane gibiro gi jatuo moro manoyudo hinyruok e masira mar apaya, kendo e sama laktache mag od thiethno nonyisogi mondo mi gitere od thieth machielo kaluwore gi hinyruok marach manoyudo, ne gimuocho lweny kendo hinyo jothieth e osiptalno. Nilikuwa naleta mtoto, nilikuwa nakuja kutibu hapa hospitali na nakuja kukuta hospitali nimefunga. Sijui sasa atapeleka wapi mtoto saa hii. Nasimama tu hapa, sijui sasa atapeleka wapi na nafika gate ya hospitali. Sijui sasa nimeenda nachukua wapi mtoto. Nilikuwa nimevunjika mguu, sasa nilikuwa nimekujia x-ray na nimepata hospitali imefungwa. Sasa hata tukikuja hatupati madawa. Unaambiwa ndo nunue nje, wanakuandikia na kuambia ndo nunue. Sasa tumekuwa na shida, tunaomba serikali tusaidie. Nimetoka Lolgorian, nilikuwa nimetumwa scanning, kwa sasa nimepata hospitali wamefunga. Sasa sijui usaidizi tutatoa wapi, na ni hapa tu ndio tunategemea ndio nini ya serikali. Nimetoka mbali by the way. Tena kurudi mpaka huko ni kazi. Jalar Compton piny Kenya e yiero mabiro Eliud Owalo oyango ni lek mare en maloko ngima jo Kenya. Kotwa kod Ramogi TV okinyi ma kawuono e chenro mar mbako romo, Owalo nowacho ni en gi chir kendo kodhi tiyo gi jotelo mamoko e ng'wech mare mar laro kom maduong' ma pacho ka. Bende nolero ni en odhi lando duond bura mobiro chung' godo motelo ne yiero mabiro ni. Ana jachir to kendo jadiera. Ka adwa tiyo gi jasiasa moro tatiyo kode. Asetiyo gi josiasa mang'eny. Ka adwa tiyo gi Ruto kwadhi mbele tabete sirikande ni. Ya? Tuwatiyo nyaka watieki to kendo adhi support 2027. Onge tiende monda wuogi. Asetiyo gi josiasa mang'eny. 2013 natele presidential campaign mar Raila. Mana atiyo gi ni Raila, atiyo ni Kalonzo, atiyo ni Wetangula. Bang' mano awuok adhi e NC, be atiyo gang'o gi Musalia Mudavadi mathin. Ya? Bang' mano awuok adhi Karuto. I was a key cog in that presidential campaign. Maruto no. Ya? Mwa tayo Ruto manyaka wadeliver imo bedango mo bedo president. Ibinja asetiyo gi josiasa madongo manyalo bet president gi te. Aol. Ibinja maber. Yol tiyo kodgi. Aol gi tiyo gi individual politicians. Ida ntiko di koro. Adwa tiyo ni jo Kenya koro. Adwa tiyo ni jo Kenya. Oka higa mabiro ni okadhi tiyo ni jasiasa moro ni Owalo. Asetiyo ni using my brains. Using my brain. Ingeni jo Kenya gini milion 50 giwie. Ang'o momiyo josiasa giduto tete osedwaro mana tiyo gi Eliud Owalo. Ok nikech obwongo na. Awacha dier kosa wacho miriambo. An jo Kenya mudhier gi ema dwa tiyo go kadhi go mbele. Nikech ok adwa timo siasa mar retrogressive. Ni kawo kabila ni manyo jatelo moro kabila ni, tiriwo gi jatelo moro kabila ni, kendo idhiriwo gi jatelo moro kabila cha, tikwedo kabinde mamoko, nito bang' mano ko reform party kata ni form coalition. Mane makelo gimoro ni kang' kisebet gi jogi to ni udhi bete mesa kupoga ngo kupogo lemo. An ok adwar kom e mesa. An adwa mesa te.
mondo mesa teni ane kaka konyo jo Kenya. Yude gi party mane? Party an go wabo launch next month. Next month. Yeah. Tariki sayudo? Tariki abo wacho. Kwa say creditiere logistical issues mwa sort out. Jaod bura ma Suba South Carolina Omondi oyango ni ok obi chung' gi duond bura mar ODM e ng'wela rokom od bura ma Suba South e tielo mar ariyo e yiero ma 2027. Koloso e chenro mar Upiny Ramogi TV okinyi ma kawuono, Carolina oyango no gai machon mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga ema nosebedo ka chung' kode e yudo tiko mar ODM e kinde yiero to onge mar Raila Odinga koro miyo owuok e duond burano. Olero nobiro ndiko barua mar wuok e duond bura mar ODM ayanga. 2022 jakom oluonga mwabedo piny. Ka koro nase wuok adhi chung' independent. Mabedo kode piny, mo explain ani ichiegni koda mo kadwa ni bedo oko. Bed ka. Koro modong to kadwa donje. Mo winjire maduogo. An kata application fee mar 250,000 mag ODM kanoka chulo. Na nyise ni jakom aduogo to kadwa sign anything mar ODM. Kech asebedo gima usetimo na e gini. Kata joge na dala mondo adhi anyisgi na duogo dhi bedo problem. Jodala ong'eyo to na duoga humble myself. Kadonje bunge ODM nuni. Ayudo ji kanyo no biro manyien ne gitamri kata keta e committee. Ano keta e committee mar sports gi speaker nekech rules wacho ni nyaka bede one committee. Ane gitamre ni ya committee. Nekech ndalogo ne giwacho ni nachung' gi Mbadi mondo Mbadi obed ang'o minority leader. Kwa timo ne Mbadi campaign mondo waket Mbadi to nok gidwar Mbadi. ODM ni wabedo kanyo kadhi nyiso Ruto no tiek na yora lam o release funds manose moko nyaka na wuoge sirikal 10 years ago mondo kelne jo Suba lam. Ne gitemo riemba e party. Koro history wagi ODM kik ng'ato wuoka gima akia ODM. To gige na mosetiye kanyo ka wach golo list joma wuoyogo gimbe giwacho ni magi mosetiyo kuro. Koro weche ODM to kadwa ga chike ita. Yes. Ni ng'ato dwa lecture about ODM. Mi lecture who are you? Koro ana se decide. To nyaka na nyis joge na chon. Ni jothurwa nyocha gitemo riemba. Raila manosiep na be koro onge. Wapka uru route machielo wadhi. Ana se give notice okadhi chung' e ODM. Be okadwa riambo be okadwa pando. Abro officially abro ndiko ne gi barua mondo koro ging'e ni aroto I will not seek to defend my seat. Jaod bura mar Rarieda Otiende Amollo wacho ni duond bura mar ODM nitiere lai makare maloso winjruok motegno kolero ni ODM en duond bura maduong' mani kod nyalo mar kelo ber ne jo Kenya kokalo winjruok manyien. Bende olero ni Eliud Owalo mana kaka jo Kenya mamoko ni kod ratiro mar laro kom jatend piny Kenya kokwayo ni luor mondo bedie e kinde duond buche mopogore opogore kendo mondo mi oganda oti e yor demokrasia. Kata kamano okoni e gwenge makaluo ODM kende kaka duond bura margi ema gibiro luwo. Where everybody is agreeing first, we must strengthen the party ODM. We are at a stage where everyone is agreeing secondly that we must engage in structured negotiation. We are at a stage thirdly where the Central Committee already met, and I'm quite sure soon the NEC and other organs will also meet. Those have always been what I wished for. So I think we are on the right track. Anyone who wants to vie for president is free to vie. Fortunately, our constitution allows anyone to declare. You can run as an independent, you can run on your party, because running is not the difficult part. The difficult part is winning or even getting substantial votes. Eliud Owalo is a son of Rarieda. If he wants to run for president, I'm sure he's free to run. Okay? Provided that for us we know, in this region, our party is ODM. Jalup jagoro maduong' mar duond bura mar ODM Catherine Omanyo ochiwo siem mage ne jogo mowacho ni itiyo godo e kelo pogruok e duond burano moloyo e kinde ni ma piny Kenya ochimo yiero maduong' mabiro. Koloso e kar chung' od bura ma Teso South e kaunti ma Busia, Omanyo nomedo ni tend duond bura mar ODM pod otegno kendo biro bedo wichkuot ne jal moro amora matemo pogo jokanyo mag ODM kendo gibiro bet piny matwak e wi yo mowinjore gikaw. Jokanyo mag duond burano e bade ma Busia bende omedo nyiso sir margi mar riwore e duond bura achiel mar UDA
kaachiel kod ODM e telo mabiro. Chama iko imara. Hata kwa nyumba ukizaa watoto 5, wote watabehave same. Mwingine atakuwa mpole kama mama yake, mwingine mkora kama baba yake, mwingine mrefu kama mjomba yake, mwingine ajielewi kama shangazi yake, mwingine sikuwa wanapachika tabia ya mtoto na mtu. Mimi sijasema wazee ni wakora, nimesema tu kwa hivyo pia kwa chama kuna watoto werevu, na baba Raila Amolo Odinga alichanua sote. Pale ODM ukiona mtu hakuna mzubao pale. Na ndio unaona kila mtu amechemuka, na kila mtu anajua, na kila mtu ameiva. Na kila mtu anasema baba aliniambia. Mimi pia baba aliniambia. Hii chama haikufi, haififi, haikatiki. Wenye wanataka chama ikatike, hao ndio tutakata wakwende. Na kunanga gap kwa chama. Wakikwenda tuna replace immediately. Chama kubwa kama ODM hatuwezi leta mchezo na mchanganyiko hapo. Tunamuunga mkono 100% na tunataka kuhimiza viongozi wote hapa Busia na Western Region tuweze kuungana pamoja, tuweze kuunga broad-based government ili tuweze kufikia malengo yetu. So katika hapa mkoa wa Magharibi sisi tunataka kuunda ile team, kwa sababu tayari mliona UDA waliunda team ambayo inaongozwa na Ken Lusaka. Pia upande ya ODM na wale ambao tunashirikiana nao, pia sisi tunataka tuunde team strong sana. Ndio tukienda sasa kuweka nguvu zetu zote pamoja, tunapata kwamba mkoa wa Magharibi itaheshimiwa kwa ile kura ambayo sisi tunasema tunataka kupeleka pale kwa ile broad based government. Ndalangwen kacheno marwa ko jopuonjre skul senior secondary e klas 10 dhi nyime pachoka. Midhiero maka kod kacha pod mienjo ka moko kuom jonyuol ywak ni pod lai manyien mar somo mar CBE ok donjnegi malong'o kata obedo ni gitero nyithinde skul kamano, ka skunde moko bende yango fuok mopogore moting'o kwan mar jopuonj moromo, kilese e kind gigo duto madwarore mar neno ni somo e senior secondary ochopo kare. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Sani A4 mating'o ka gin mang'eny mohingo 10, to onge subject kata achiel mandiko, nikech akia ni koro aluongi ni en subject mane, ma en mane, ma en mane. E skul senior secondary ma Joel Omino, mana kwan manok mag jopuonjre ema oserwaki e grade mar 10 are chieng' wuok tich. Seche gi onego bed ni wan kata mag nyithindo 150, to pod wan gi namba matin. Mano en fuok. Jatend skulno Richard Nyayal tudo kwan mapinyno kod koso ng'eyo mar jonyuol e wi kaka somo mar competency based education ringo kotenore kod kidienje mag somo moket ne jopuonjre kata pathways gi dho ngere. Gino pod ki jonyuol ok ong'e maber. Moko wacho ni nyathina pathway mokawoni onge skul mapuonje e gweng'wa ka. Koro gidhi manyo, gidwa ni gidhi gimany skul mo mabor ma giwinjo ni man gi gino ero. Nyayal yango ni kata obedo ni gisetemo keto ikruok madwarore, pod gin kod rem e puonjo moko kuom somo ahinya to mag lwedo e bwo kidieny mar STEM pathway gi dho wagunda. Nitie gik mitiyo kata kaka mag gedo ma keche mano ng'icha ok wapuonj chon, to sani koro wapuonjogi. Nitiere kompyuta nyaka gik miluongo ni metal work ma bende biro dwaro masinde moko mane waonge godo, to sani dhi dware mondo mi wabed kodgi. Mage ma bet ka wabiro bedo ka wachando. Komachielo e skul sekondar mar chuo ma Kisumu, picha mako ka chenro mag rwako jopuonjre ometni. Jalup jatend skulno David Amayo yango ni kata kamano gin kod rem mar jopuonj moromo mowinjore opuonj moko kuom somo mopogore mag lwedo. Marine and Fisheries ne wasetimo lendo kendo jopuonj nose ndiko barupe moko kaka aviation, Kenya Sign Language, mago duto wadhi timo to jopuonj noseketo kwayo kendo wadhi neno ng'iyo barupe gi wadhi nono. Amayo nomedo ni bende giyudo midhiero
kotenore kod jopuonjre ma jonyuol kelo mondo orwake senior school. Kata kamano, nyinge gi wuok e mbui nyadiriyo ni oserwakgi e skunde moko, gino makelo kikruok. So far waseyudo cases ariyo manoket ka to janyuol ka koro kele mondo orwake to nwang'o ni nosechako rwake skul machielo kapok janyuol otero nyathi mondo orwaki. To wase raise kendo jatelo temo luwo mondo wane kaka iloso wachno. Jonyuol to korka korgi goyo duondgi piny ni kata obedo ni gitero nyithindgi e senior secondary kamano, pod ok giwinj gigo ma nyithindgi dhi somo malong'o motenore kod weche bero ngimagi makiny. An kaka janyuol mar nyathi grade 10 mobedo admitted kawuono, ok anyal wacho ni an gi rieko moro amora kuom gima nyathi dhi somo sani. No kao pathway mar STEM, koro akia kaka STEM nigi engineering ni dhi donjo. Koro wakia mang'eny nikech sani ka ng'ato penja ni categories adek mar somoni en mane manyalo miyo nyathi yudo daktari, to en mane manyalo miyo nyathi bedo kata japuonj kata lecturer kata tich moro amora, to ok anyal nyiso maber nikech ok ang'eyo. Koro otek mama. Giyango ni ponono sirikal ok odonjore e wachno mondo mi oketgi e telo manyime mar ng'eyo, to gin gi luoro ni chunygi kidek jony e kor yo. Ka pimo gini kodhi kamano, to obiro miyo nyithindo kata jonyuol moko chunygi biro chido kendo gibiro weye kore. Jonyuol to kod jotend skunde koro kwayo mondo omany lai mopie manyalo konyo jokanyo duto bedo e twech achiel kod lony ewi competency based education mondo lai manyien mar somoni ochop kare. Kwayo mara na sirikali mondo giwuoko gipuonjo jonyuol, mana ka gipuonjo jopuonje bende mondo ng'e kaka gidhi handle nyithindogo, mondo wambe jonyuol puonjo mondo wang'e ni nyathino kodhi, nyathino dhi timo STEM ni oting'o gima kama. Dhano wan watera tera koro jopuonje go dhi bire mabiro nyiso wani nyathini nitie koro waneno ka bere gima kama. Kata ka nyithindwa mokwongo donjogi ochandore, to maybe maluwogi koro mondo understand gini mondo gini obed maber e pach jonyuol gi jopuonj. Kunde mamoko bende nyaka ikre kaka koro gibro luongo jonyuolgi mondo giketgi e lony mar winjo kaka somo ni bro dhi nyime, to mano nyaka timre machon kapok tamo dhi ahinya, to en system maber moko nego wawe dog chien. E kinde ni machendo mar rwako jopuonjre ma klas 10 e senior secondary dhi nyime e skunde mopogore, jonyuol to pod ywak ni gionge kod ng'eyo moromo mar winjo lai manyien mar somoni. Koro gikwayo skunde kaachiel kod sirikal mondo ket chenro manyalo konyo gi winjo somo e senior secondary. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Moko kuom jonyuol Mombasa onyiso luoro margi kaluwore gi lony mar somo mar CBE, to chutho mano mageto jopuonjre mag grade 10. Giko ni en midhiero ni kata obedo ni jopuonjre osedonjo e skul, chenro malong'o mar somo pok oketi ni mar moko kuom jopuonj koni gionge kod lony moromo mar tiego jopuonjrego. Nok mag jopuonj kaachiel kod buge moyiedhi mag tiego jopuonjre. Bende giko ni en ranyisi ni piny owacho ne pok oketo ikruok makare mar tayo lony manyien mar somoni, kaluworo margi en ni sekta mar somo kidek bedo gi midhiero kendo rocho somo e pacho ka. Grade 10 ka wabedo kod confusion mang'eny nikech kata buge mwang'iewo, buge kaka jonyuol kwa wuothe bookshops wayudo ka buge go onge, inyisi ni bugni pok obedo approved, mara bugni nadi, akwa penjo jopuonj be kia gigo, gik machalo kaka aviation, gik machalo kaka mechanics, gik machalo kaka woodwork, agriculture, japuonj nosomo e town makata mana gine bende pok nomako, kata jembe pok nomako, ichune mondo puonj gigi. Anyalo wacho ne kaka ne sirikal maduong' mamalo ni gima mondo watim, wang'iru kaka wa equip jopuonj gi skills mowinjore, wang'i kaka wanyalo train jopuonj nyocha notim gimoro ka ni retooling ni japuonj odhi omadho chaye gi mandas dala adek kata no high training ni en koro nyalo handle CBC grade 10. To king'iyo methodology approach machon mar 844 cha macha mapod japuonj nige wiye, japuonj kende obedo confused, nyathi modhi puonjo bende confused,
janyuol bende confused, sirikal konywa uru, waweuru timo experiment kod gimiluongo ni education. Odhi bedo matek sana nikech ka adhi skul ka cheko to yudo ka jopuonj be ng'iya kaka nyithindo ng'iya. Jopuonj ok ng'iya kaka japuonj nikech skul kanyo nitie mondo puonji. Ong'iya mana kaka kora ka gima be an stranger to nyathi be ng'iyo japuonj ka gima stranger koro wakiare. Wane isako mwakiare ni ng'ane dhi kanye to ng'ano ndego timango. School fees ndizo ziko juu, waambiwa shule ni ya ufundi wa art, music, na ukifika hapo ndani hakuna mambo kama hayo. Sasa hata watoto hawajielewa, tujui tutaanzia na wapi wala tutamalizia na wapi. Ekinde modong manandalo machuok to cheno marwako jopuonjre grade 10 rumo. Kwan ma jopuonjre mathoth pod okwame miere kaunti ma Migori nikech nok mar omenda masomo. Moko kuom jopuonjre ma oluongi e skunde madongo pod nitiere pacho nikech jonyuolgi kata jogo magidak godo onge gi nyalo mar chulo omenda mar fees. Wycliffe Ochieng mawuok e ward man North Kadem e sub county ma Nyatike ne oluongi e skund secondary Makanga. En achiel kuom jopuonjre mokwamo. Ochieng kod min mare Maureen Akoth osebedo kawuotho koni gi kocha mar manyo kony, kata kamano nyaka sani pok giyudo kony moro amora. Iko school grade 9 primary to nunga kanga high school to mamwa emadongo babwa nosetho. Mama onge gima nyalo timo mondo school mulunga. Koro nakwayo jotelo, MCA, mbunge, kata governor, gi ji te duto machunygi ler manyalo konya, maruodho donjo chunygi mondo konya dhi skul. Gisani awinjo malit ka nyithindo moko kata nyoro kano wuogo nyisa ni gin kawuono gisedhi skul. Koro an ma pod adong kae, koro amba kwaya ni ng'ama nyalo konya mondo adhi skul kaka jowetena. An gi Wycliffe Ochieng, an gi Sharon Achieng. Wycliffe nyoluong e skul Kanga High School kanyo timo grade 9. Nyathi gombo dhi sikul kendo ywakna makaka nyalo timo onge, nyathi ok chiem. Ko winjo ni onge kaka nyalo dhi sikul to nyathi ywaka ok chiem. To an bendo wala magoyo ayudo yuto matin en mana siling 200. To kaka nyalo konyo mondo mi atergo nyathi sikul onge. Akwaya. Wan gi migepe ma opogore machiwo kony. Mamoko kuom gi Wycliffe osewuotho kuom gi kaachiel gi min gi. The latest en Elimu Coalition manyocha gitimo application kuom hayo marach applicants nyong'eny, joma nyokwayo nyong'eny, nyoko yudo thuolo no. Koro nyaka sani nyoseyudo duoko ni ok en achiel kuom jogo magikawo. Ma en Ramogi TV to magi gin weche manyien ma Migago. En thuolo mar kawo yweyo mokwongo. Kik idhi mabor, waduogo bang' thuolo machuok. In a world where family is everything, how far will one man go to claim what he doesn't deserve? Viusasa brings you a new and exciting series, Ahadi. After years of lies, Hans, and often returns home, but the truth he's hiding could destroy everything. Nataka ripoti ya Hans pamoja na mkewe. Will he inherit the riches or face a bitter reality? Anatokea mtu pasipojulikana, anakabidhiwa hii ofisi. Huu sio usia babangu. Visit viusasa.com today and enjoy exclusive dramas. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Icha gweno to icha ogwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Igani nyaka ringe gi gari mamara, igani nyaka ugi ndege anbe,
Igani nyaka ugi ndege anbe. Igani nyaka gero otminen. Igani nyaka gero otminen. Mondo yud skiza tune mara mar thuma mar higani, idial star 860 star 416 hash. Ramogi TV od jothumbe duto. Kini kae, donge ni tidhi bedo gi nyathi? Kose bedo gi nyathi wabiro timo nade? Koro biro bedo maber, kono wacho ne Dani adiera mar gimoro amora. Machiegni kendo, jopur ma West Kano Irrigation Scheme koro ywago reyo ewi midhiero mar winy masani ohonore chamo kendo tieko negi ochele e puothegi, gino ma oseweyo ka gin kod lal maduong' mokalo. Mana kaka ripoto mar Millicent Adhiambo leronwa, jopur oyango ni gisewito eka maromo 94 mag puothe ochele nikech winy, kendo gikwayo sirikal mondo odonjre kendo resgi. Endalo apar sani nyaka ne winy chak chando jopur ochele ma West Kano Irrigation Scheme. Jopur go yango ni gionge kwe kata matin ni mar chuno ni giriembre gi winy e puothe chakre kogwen nyaka podho chieng'. Wawudanyo e puodho saa 12 okinyi to wowuok saa 1 otieno. Eka winyo dhi to ok gidhi te moko iwe nindi puodho kanyo. Bende gilero ni winy go magiriembo ka gitiyo gi onjura kata orujre, goyo depe kod liyo wenge gi tek makata giriembo to ok sudi. Wariembo gi kwatiyo gi ikaw kube tigo gi kedi ka ichwaro gi kedi kamandi ko madhi dhi modong' podong' adong' pod ichaki choko muya kendo madiriembe godo. Ing'wenyo lo iketo onjura to seche moko onjura no be igoye to sogo manyasani ni en digital manyasani. Omisa oleng'ore matin ndege ni agency ikaw kidi maduong' idiro negi kamaendi osto kata ok odhi enena kanyo. Ewi mano gitelo ni winy go medo chiego negi adhola mar lal ma wiyo yugno makodh pe, rao kod tuoche nosemiyogi e puothegi mag ochele. Natiyo gi over 50,000 to nodhi olal te. Winyo ni kene ma ochele winyo chama eka te kata pok yudo gimoro. King'iyo e kaska mako wete jogi oringo to ok oringo de nini ticho inge mana winyo no. Alalo karibu 270 ikita ali eka riyo ae makata gimogole onge kata chiel nikech makosa mobedo kanyo en tuo gi winyo kod hailstone. Koro wadok chien waonge gimoro amora mwanyalo dok kode production. Eka dek apota gima nyatarajia nos 600,000 ayudo gima thin ma ok nyal chulo na kata loan ma gik ma nyakawo. Jopurgo wacho ni sani chuno gi kayo ochele mapok oromo mondo giyudie gimoro matin nikech midhiero mar winy osemiyo giwito eka 94 kendo mahewo puothe 30 bende gisejwang'o. Koro gisechegi eki nitiere jowa manyogolo michele prematurely blogwa emanye kayo sani eki kod block E2. Block H gi block E2 wawito 94 acres ma winyo chamo. H alone 60 acres. E2 42 acres ma jopur goweyo. To cost of production sani ni malo en at 71,000 shillings per acre. Koro you can imagine ni wawito how many millions. Maduong' moloyo koro gipenjore kaka gibiro puonjo nyithindegi kendo dolo okumbo. Giwacho ni kata gope mane giholo mar jiwo pur margi gikia kaka gibiro chulo kalure ni geno giduto ne giketo e puothego makoro winy otieko. Sida manyo wuok gi thothgi ok ochulo loan kendo ok ging'eyo kaka hatua mibiro kaw negi. At the same time ikruok maber mar production mwadhi timo kendo ni sida. Koro pesa manyalo tero kara nyithindo skul waonge go. Wadok kelo, yani wadok piny. Onge kaka wadhi chako. Kwayo gi ni sirikal chalo kamae.
Wan wakwa sirikal konyalo ka ginyalo gonwa yath gi ndege mondo mi winyo odoge piny matin tang'wago ne sirikal erokamano. Kama giwinj jogi nikech gi defend gi so much nikech ma chalo winj jok moko en miyo gi production in a way. Wanyalo timo production ne winj gi mondo winj gi ocham michendwa to gichulwa nikech wan bende wantie nyithindo madhi sikul utuwa bende okethore odonwa ger wambo odonwa endelea kaka jok moko bende endelea. Koro ne wakwa sirikal masani mamalo gima piny oyie ogony chunye okony jo West Kano. Jo West Kano ywak wito pesa mang'eny. Jopuro chele ma West Kano koro golo siem ne piny owacho ni ka ok gikawo okang' mapiyo mar resogi e lwet winy to puothegi dong gunda gino madhi medo inyo ngimagi kendo duoko piny nyak mar chiemo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Kawadhi okadhowadh nam chumbi en ni achich mar kuo mar geche ochwal e doho ma Mombasa bang' ka nondhiye kod apisa mag okwach kich. Achichno manyinge Richard Amimo itudo kod ketho mar kawo omenda kuom jong'iewo geche 2 to kata kamano ne ok ochwalo negi gechego. Achijno ero itudo kod buche 8 mag kwalo jong'iewo nyamburko mana kaka George Aoko leronwa. Obila mag okwach kich ne ondhiyo achich Richard Amimo e dho doho ma Shanzu kuma ne ochopo mar winjo achiel kuom buche mag kuo ma itude godo kaeto gichwale nyaka e doho ma Mombasa kuma ne odonjne kod ketho mamoko mag kawo omenda jonyiewo gache kaeto orem chwalo negi. E nyim jang'ad bura Gladys Olimo, achijno ma jahigni 29 ne kata kamano kwedo ketho mane ochwal gi obila e lo ji 2 mikoni ne ochoko omenda kuomgi kendo rem miyogi gache mane onego ousnegi. Okinde mag piny owacho ne olero ne doho ni achijno bende itudo kod buche mamoko mag kuo e doho ma Nairobi, Thika kod Mombasa. It is also settled principle of law that each case that comes before you purely on its own merit. It is germane on its own course. Kotel ne kod okil mare, achijno ne okwayo doho mondo mi owe thuolo kod bond, kwayo makata kamano ne okwedi kod okinde mag piny owacho kaluwore kod buche tandawaya magikoni en godo. Kata kamano, doho ne oweyo achijno thuolo kod bond mar shillings Ghana 650 e buche 2 go, kako machielo to doho no bende ong'ado ni ogeng'ne i jela baridi korem yudo bond. With one surety of a single amount. Yes, 150,000 with one surety mentioned in Court 8, mentioned in Court 8 on 21st. Therefore, I pray for stringent. Man en kaluwore gi kwayo mag obila mag okwach kich to chutho e sechegi magikoni jomoko ma bende chalni ne owuondi medo wuok oko kendo ndiko dhogi e tesende mag obila. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kaka yo mar kedo gi landruok tuo mar malaria e kaunti ma Siaya, migawo mar thieth komakore kod josilwedo mamoko chako chenro mar tiego jochiw thieth kod jolony e sekta mar thieth e kaunti no ber mar goyo yath manego suna e udi motelo ne chako ayanga chenro no juma manyien. Landruok mar tuo mar malaria e kaunti ma Siaya pod ochung' e atamalo 29. Mano bang' kaunti ma Busia, gino mamiyo migawo no kelo chenro mageto mier gana 256 kod di maromo milion 1.1 e kaunti no, ahinya to e dho wedhe ma Bondo, Rarieda kod Nam Makanyaboli. Kanoloso e sach tiegruok ma kamano, Director mar thieth e kaunti ma Siaya Kennedy Orwenjo ne okwayo jopiny mondo mi orwak chenro ni mar apisas magi mabiro go yedhe. Malaria strategy, indoor residual spraying is one of the key strategies that can help reduce the prevalence of malaria, together with other interventions. So one thing you have to assure the people here is that the insecticides that are going to be used are approved. The people are going to use those particular insecticides are well trained, and of course it will also, the exercise will be also well supervised. And this doesn't mean that now we'll stop using ITNs. We'll still use the nets, we'll still use all the other malaria prevention measures. The use of nets, insecticide-treated nets, larviciding, there is vaccination for the children, and also there is IPTP, or kupea dawa wa mama wajawazito. We are targeting over 200,000
households to be sprayed this year in Siaya, and we believe that there could be more because that census that was collected some time back. So any other that has emerged in between, those also are going to be taken care of. Jopuonjre ma sikund primar ma Laramoro mayudore Baringo South koro somo e tie yien bang' ka sikund nero nomuki gi apisas marito bunge mar Kenya mong'ere kaka Kenya Forest Service ka wach makama koro kelo kibaji mokalo. Sikund nero ne osebedo kitiyo godo kaka kar kelo kwe e kind dhoudi mane ok modre pi kaka El Chamus, Pokot gi Tugen makinde malach osebedo gi ywaruok. Kenya Forest Service owacho ni skundno nogere lop bungu mar piny owacho ma Makutani kendo bende noselande mogoe ayanga oboke mar piny owacho higa mar 2017. Madawati bila vitabu, hiyo challenge zote nje ya darasa chini ya miti, na tukashangaa kwa nini shule kabomolewa wakati watoto wa Kenya wengine wanaendelea kusoma bila matatizo yoyote, na mbona serikali hawaongei kwamba ni nini itafanyika baada ya hii, au walimu ambako wako hapa waendelee kufundisha ama wafanye namna gani? Wanafunzi pia hatujapata ripoti yote kwamba waende wapi ama wafanyiwe nini. Kufunza nje ni ngumu sana. Mwezi huu ni mwezi ambao jua ni kali. Kuna a lot of disturbance. Kuna wanyama wanapita kando, watu, so concentration is very low. Psychologically they are tortured because they are finding that their class is not there, so they start questioning. Nilisoma hapa nikafikisha, nilienda mpaka class 2. Hiyo maneno ikakuwa imetokea, mimi nikatoka, na hiyo nilinifanya mimi hata mimi mwenyewe sikupata mambo za shule. Tukakuwa tunahama, hakuna hata mahali pa kuishi, tunaishi msituni, mimi nikakosa kwenda shule. Cheno mag somo norochore skund primar ma Chemokter mantiere ward ma Ilmotiok e gwenge ma Narok South tok ka jonyuol mane nigi ichwang' ne omonjo skundno ka gidwaro mondo lore. Marien kaluwore gi duoko marach ma sikundno osebedo kayudo ka giloso ne giseyo tend sikundno ma gidwaro ni mondo tend somo mar kaunti ma Narok mondo odonjre wachno mar kelo negi jopuonj mamoko. Jalup ruoth e gwengego Christopher Kuto ojiwo jodak mag gwengego mondo obed kod horuok kendo gichiw thuolo ne tend migawo mar somo mondo rang wachno. Kwa hii shule wa sekondari hakuna, hawawezi kupita kwa hii shule, sijui ni kwa sababu gani. Kuna sekondari ilijengwa hapa juzi, lakini ati wamekuwa namba 1. Wamekuwa namba 1 na hii shule inaitwa mama ya shule. Sasa mama ya shule inakuja, ile mtoto huko chini inakuja kurudisha mama ya shule iende nyuma kwa nini? Na tuko na walimu, ile kitu inaendelea hapa ni corruption mtupu. Watoto ya shule tunalipa pesa hata hatujui ni ya nini. Wanakuja hapa kwa darasa, walijenga ofisi kubwa, ukifika huko kwa ofisi wameweka kitu Mzazi unakuja kuambiwa ati mtoto wako ni mjinga, na sijui ujinga huo unatoka wapi. Na mtoto amekuja kwa daktari, huyo daktari atibu, hawezi kutibu ama nini? Miaka 8 sasa hivi, matokeo yote ambayo yametangazwa, hakuna hata mmoja ambaye amehitimu juoni. Tuwezi amka asubuhi moja alafu unakuja kufunga shule, hiyo haiwezekani. Ni vyema kama uko na malalamishi na pitisha idara ambazo zinaweza kufundisha shida zenu. Cheno makwala rochore boma Busia maito mwa Kenya gi Uganda kendo jo hala yuago maduong'. Marien kaluwore gi maduong' matimore e piny ma Uganda, chal ma koro miyo chenro mag wuoth ochung' kendo mono jodak mawuok Uganda chopo e boma ma Busia, moloyo to kaluwore ni chieng' tich ang'wen en chieng' chiro e bomano. Nyamburko mitiyo godo e wuothe kata e wuothe mayo onenore ochung' e kuonde chungo nyamburko manoero
katho jwala ma uso lewni bende ywago lal maduong' mar ni thoth kastembe giwuok e piny Uganda. Nguzo na tegemeo upande wa biashara tumekuwa tukifanya exchange, hawa na kuja na promote, na sisi pia tunaenda kwa promote upande wa vitu kama mafruits nini. So kwa hii uchaguzi ambayo inaendelea leo imejaribu kuleta tofauti kubwa kibiashara, kwa sababu tunaona wateja, idadi ya wateja kidogo imefifia, imerudi chini. Wafanyabiashara wengi wanasafiri na mabasi zetu, sasa hivi wamepungua kulingana na kura ya Uganda, wanaofia labda itakuwa fujo. Sasa wameogopa kuja huku. Mpaka wa Rwanda, Waganda wote tunawabeba wakienda kuchukua vitu Nairobi. Kwa hivyo sasa hivi wamepungua kulingana na hofu ya kura ya Uganda. Manake tuko na demand ya used clothes in Uganda, lakini leo hatujaona Waganda wakiingia Kenya kununua manguo. Tumeathirika pia upande wa usafiri. Hakuna movement, hakuna biashara ambayo inaendelea kati ya Kenya na Uganda. Si wafanyakazi wa basi kama Baskasa iendi Kampala, Masha iendi Kampala, hata saa hii Bebeto ikuji Nairobi, basi ya Kigali ndio imesimama kando, mnaiona imetoka Kigali, imeshinda hapa. Tunaomba tu wakazi wetu wenye wako Uganda huko wapige kura kwa amani, wamalize, wakuje huku tusaidiane tu tuuze jameni. Juu hata wewe mwenyewe unaona watu hawako kwa soko, watu wanafungwa wanaenda. Moko kuom jotend jotich e dho wath ma Mombasa KPA opako okang' ma wadhno osegoyo kaluwore gi medruok mar kwan osike madonjo kendo wuok e pacho ka kokalo e dho wath ma Mombasa. Magi koni en kaluwore kod winjruok maber manie kind jotich kaachiel kod jotendgi. Gino magikoni omiyo sani kwan osike makalo e dho wath ma Mombasa osechopo milion 2.1 e higa. Jotijego koro wacho mondo mi ochwal thuolo ne jota tije e wadhno Kapten William Ruto ma thuolone mar higni 3 ogik rumo. The previous year, Port was doing 1.4 million TUs. Alipoingia tukanodonjo ni pap. Kata kae gachiel poko rumo. Captain Ruto timo 1.6 million TUs. In his second year, Captain Ruto otimo 2 million TUs. Kajo bano break record. Mabende ni wawuoye. Kata mokwongo chabe ni wawuoye. Now this is the third one mabende wawuoye. Nikech kata sani bendo break record nikech okwani 2 million cha sani wana over 2 million 1.143 million TUs. Mano kazi maber kabisa. Emomiyo wan wadwaro ni mondo Captain Ruto omed tii port. This year tunataka tukitoka katika 2.143 million TUs tunataka tupige 2.5 tukishirikiana pamoja. Itakuwa ni vyema na faida ya poti kupatikana kwa faida nzuri, ndio uchumi wa Kenya kuinuka kwenda mbele. Tumekuwa mtu wa kwanza Kapteni Ruto kusema ile ya kweli. Tumefanya kazi na wengi my MDs, lakini huyu amefanya kazi zaidi. Yokanyo sekta masomo e kaunti ma Murang'a koro wacho ni nitie dwaro mar apisas mag arita timo apedha mar fwenyo kuonde miuso yedhe mamero ji ma chik ok opuodho. Ma kaluwore ni yedhe mamero jigo e achiel kuom gigo marocho weche mag somo ahinya e gwenge ma Kenol e kaunti ma Murang'a. Gidwaro mondo kuonde uso yedhe mamero ji mantiere machiegni kod sikunde mondo olor, machiwo thuolo makare ne jopuonjre dhi nyime gi somo maonge ng'ikruok moro amora. Allow anybody to interfere with the fight against illicit booze and second generation liquor. Kuko na very many betting machines. Na wenye hizo betting machines, kuna ila pesa huwa wanakusanya na kuna huwa wanapelekea hiyo pesa ili wachungwe. Sasa mimi nimetangaza hapa, hata si ameongea hiyo maneno ya betting, muhakikishe mumepigana na wale watu wako na hizo betting machines. Neno
tuhakikishe kwamba hii maneno ya dawa kulevya yetu sisi pamoja na wazazi pamoja na wananchi wote, wacha kimoja, usiache kazi sisi ile watu tunashirika hapa wakiuza bangi, wengine wakiuza pombe mbaya, watafuta biashara kwa watoto yenu, na wakati unamficha ujiulize, huyo ndio anatengeneza pesa na future ya mtoto wako. Wewe ni nini unawekeza kwa mtoto yako? Mtu anakuja hata akishikwa analipa fine $500,000 within a day, na nile pesa ameyokota tu kwa watoto. Wewe hata shilingi 20,000 ya school fees inakupatia shida. Cheno ma Lutombulu e piny libamba ma Uganda ochakore okinyi ma kawuono ka kwan jo Lutombulu maromo $21.6 igeno ni dhi chopo mar luto ombulu. Apisas matao cheno mag yiero e piny Uganda nochopo okinyi gi depe mag ombulu ka cheno nochakore yor kidam kidam. Arita bende oredi e kuonde Lutombulu mopogore opogore ka cheno mag yiero Long'ur ka ywak osebedo ni jogo masiro kweth ma sirkal tesre isando kod tend pinyno. Moko kuom jogo makedo ne ratich oganda kod mago maketo sirkal tesre moting'o Dr. Kizza Besigye odinnegi. Yoweri Museveni ma jatend pinyno sani manyo telo kaka jatend piny Uganda kuom tielo mar 7. Erokamano Nyakwaramogi, en thuolo mar kawo yueyo. Aneno kanyo ote ma Jaro Soja owacho nomor gi loch mar Kogalo nyoro, kaeto wacho ni nyisna jo Kogalo ni warom Kasarani Jumapil. Mano Green Army Chief 001 osiep Dr. Raymond Omolo kako ndike. Erokamano ahinya Jaro Soja. Kata kamano Nyakwaramogi, wakawo yueyo ka waduogo wakelo ni weche mag tuke. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Va helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. March you to the right box. Talk at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709-488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Kakre dona mlwe nyaka ende mag boma maduong'. Pesa nigi sigande. Kardak mar joloko ohala. Growth wa mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwong ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa eni itiye gadier. Kae, kama timo gik moko gi kinda, romo gi rieko, kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo, to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu, gi Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno. Kik bai.
This January, slow your pace, quiet your mind, let the wild fade just for a while. Find your reset in nature in the wide open plains of the Masai Mara, where mornings are quiet and time moves with the rhythm of the wild. With convenient weekend departures, enjoy 2 peaceful nights in the Masai Mara from just 28,650 Kenya shillings per person, sharing sunrise, game drives, open skies, and moments that bring you back to yourself. Let nature do what it does best. Restore, ground, and renew. Start somewhere quiet. Reset through our view. View Travel. Dream, explore, discover.